Oduogo timo ang'o? Oduogo Homa Bay limi, oduogo Homa Bay neno gik matimore. Homa Bay ni nigi tourist attraction sites mang'eny. Ma jo sirikal, jok mowuok Mombasa, jok mowuok Mandera mabiro biro Ng'eny ndi. ng'eny. Gineyo Homa Bay. To moko bende bro koni, ah, wang'ni to wabiro tich, gigi be wabro duogo bang'e. To mano luwore mana gi kaka watimo ang'owa, kaka warwako welo. Ma en ting' ne Kenya Tourism Board eh, ma bende osebedo ka promote weche mag limbe mondo giyaw godo gima luongo ni Western Tourism Circuit. An abro wacho ni kata bed mana ni en ting' ne Kenya Tourism Board, to ting' maduong' to ne wan Kaka oganda. kaka oganda. Nikech kit rwak mwarwako godo welo bro nyisogi ni magi joma wangwana, magi joma beyo, magi jomohero ji, wabiro duogo. Okay. Jay, ang'e ni isendiko ohala kuom ndalo mathoth. Mbaka moro ma asebedo kaneno ka ji goye e mbui kata kuonde ma ji rome biro mar Madaraka Day Homa Bay ka en paro ni to State Lodge gedo mare no konyo japiny nade? Teme fuone king'iye kaka ng'ama ndiko weche mag ohala. VOJ, State Lodge no ogere gi jomage? Funde manye tiyo kanyo.